Piny owacho kod oketo omenda maromo bilion 5.8 mar yawo kambi rego mula ma pachoka e kind dongruoge mamoko kaka yorno mar bero sekta mar konyo chenro mag kunyo mula. Jatend migawo mar weche mag lupo kod kunyo mula Salim Vuria ogolo chik maneno ni olor kuonde kunyo mula mayudre e alwora mar skunde kod ute thieth ma pachokae. Omedo ne giyawo sendo obila mong'ere kaka Mining Police Unit mabiro konye kedo kod mibadhi kaachiel kod chenro mag kunyo mula ma ok opuodhi e pachokae. Bende okone gintiere kod chenro mag kelo lokruok e sekta mar kunyo mula kokalo kuom tiego jokanyo mag riwruoge saga mag jokuny mula. If you look at the way they are working now, they use crude weapons and they do mining in a very traditional way. So this training is part of the reforms to ensure we organize them, we recognize them, we register them, and then we can link them with financial institutions and also train them and give them equipment. And then we'll now be embarking on licensing them. And the other reform is that we are now reining on illegal mining activities. We have now a special police unit that is working with the county security teams to make sure that we are able now to organize the sector. And even for the artisanal miners, we want to say that it is not allowed to mine near a hospital compound or near a school, and all the mining sites that are near public facilities, schools and hospitals